Ramogi TV, Nairobi. Wadhi mbele ni jatend jotije piny owacho men Felix Kosgei owacho ni jotije piny owacho nyaka koro kaw ting' mar kethruok mwandu piny owacho ahinya to weche mag mibadhi. Okwayo gin mondo gibed akicha ne weche mag mibadhi kata gigo manyalo oketo negi donjo e weche mag mibadhi mondo kony mwandu jo Kenya. To kamano obendo nyiso jotije piny owacho kik tim ohala gi piny owacho kodwaro mondo giyier e kind ohala kod tiyo ne jopiny. There will be zero tolerance to corruption, and all public officers will be held accountable for their own actions and decisions. It is no longer, it wasn't me. It is no longer, I got direction. It is no longer, I didn't know. This time round, each and every public officer will be held accountable for their actions and decisions. So let us fall back to our procedures, your manuals, PFM Act, PPTA, and all laws that governs our activities. Kwa kanyo ni atama